Ramogi TV kaendi wadhiane mbele gi weche manyien ni maromo jopuonjre 200,000 mag grade mar 6 mane owinjo donje junior secondary pok odonje sikunde ka mamoko kendo makwan gi romo 300,000 mane owinjore donje klas 9 bende pok otimo kamano. Maendi ne oyangi kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu odiochieng' ma kawuono ne jafwambo marwa Judith Omondi lero no wachni. En jumbe adek nyaka ni somo mar junior secondary chakre ayanga e piny Kenya. Kama romo jopuonjre 1.2 mane otimo penj mag grade mar 6 ne owinjo dogi e skul kiluwo chik mar 100% transition. Kata kamano, dhi dwe achiel to maromo jopuonjre 200,000 pod ok ong'e ndachgi. Penjo en ni ka piny owacho chulo omenda mar somo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag piny owacho, kare pod gin kure. The number that is supposed to go to junior secondary school is 1,200,000. So far, we have registered by Monday about 900, almost getting to 1,000,000. There are 201,000 students who have not been able to register in any of the junior secondary schools, and that's why we are now applying a multi-agency approach, where we are requesting the chiefs and assistant chiefs, the Interior Ministry, to assist each other with my officers on the ground to make sure that each and every child gets into a junior secondary school. Yesterday we had a virtual meeting with all our field officers, where we have asked them that we activate, because the reporting was up to this week. Now we need to go into the households, we need to go all the places to make sure that if there is still any child who has not reported to school, that they go to school. Ok gin mana jopuonjre mag junior secondary, kata mana mago ma owinjo donje e klas 9 mar 300,000 pod irito madhi jumbe 2 mondo mi giriwre kod skunde secondary. Migawo mar somo kwayo jonyuol pod nikod nyithindo pacho mondo mi otergi e skunde mantie machiegni kodgi, ka bende gilombo jopuonj madongo mag skunde mondo yorwak jopuonjre go kapod jonyuol kod piny owacho loso yore mag chulo omenda mag somo. We are informing our parents that it is a constitutional requirement that all our children are given an opportunity to go through the basic education. And basic education is 12 years of learning, which runs from grade 1 to Form 4. And we are asking also our head teachers, mainly those who are in our public schools, that these are public institutions. So when children come, let's accept them first into school, then we can see as a society how we make sure that their school fees and other requirements are met. But the first thing is that we should not return any kid who has come to school. Let's report to our field officers that we have these kids who have come, they have not paid anything, then we can see how we can deal with that issue as government. Belio bende ne okone giseyudo lipode mag jonyuol maduoko jopuonjre mag junior secondary lai machon mar somo mar 844. Jonyuol machal kod magi omisie mager kod migawo mar somo. We are urging our parents that let's give our children that natural growth through their learning process. Let's not take shortcuts, because doing anything like that is taking a short, and it is an illegality. And any of the schools and parents who will be caught up in this issue, then we shall apply the law as is required. E gwenge ma Nyanza, lipot mane ogol kod director mar somo e gwenge go Nelson Sifuna lero ni atamalo 97 mar jopuonjre mag junior secondary osedonjo e skunde. Piny owacho geto neno ni jopuonjre gi duto maromo 1.2 milion odonjo e skunde kochopo juma manyien. Judith Omondi